ni nyinga Lydia Okeyo. Jopuonjre apar kod achiel owito ngimagi bang' bas mar mbalariany mar Kenyatta University yudo masira mar apaya maoweyo ka ji mamoko 42 oyudo hinyruok e apaya mawuok Nairobi kochomo Mombasa. Masirano motimore gweng' ma Maungu otimore kind basno mano oting'o jowuoth 58 gi lori mano tuomore. Ka oyango masira makamano, komanda mar obila ma Voi, Dasala Ibrahim, olero ni jopuonjregi ji mamoko moyudo hinyruok oringo e osiptende ma nitiere e alworano. Basno yangore ni rik ochomo boma Mombasa.